ngia na duno beba yitino ngia yitinda beba hababa kidi kiyetu dugi kuwero kiyo sina wena sema kungai katana moloko mayama beba yadu sengia na duno beba yitino ngia yitinda beba hababa kidi Itimo gangoka. Inyalo wuondo ji mang'eny, anto kinya wuonda. Disengi mitimo lwa ing'eyo. Karang'o mani chako dhi lupo gi joma chuo. Adel ming'in ka gisefwenyo yang mabo timre ni. Adel. Ang'o matingi nyathina? Ging'en en gik makwero. Mondo mono dhi lupo e nam, ichuo. Adel adwa ng'isi. Par diriyo. Giba jaduong' osingo setimonwa. Onge gimora mara rach mosega bet ko timonwa. To koro chopo sama on be koro nyaka watim ne ber. Akwayi Adel. Osiepa. En ang'o mijuolo mana wang'i ni? Ok imor ni Prince oduogo? Chunya chandore nikech kenywa gi Prince. Nang'o? Donga neno ka en dichuo moheri kabisa. Nikech kalure gi gik migisaga en ng'ama ber. Kiwacho adier, Prince to en dichuo ma wonderful. To koro en ang'o? Ma wang' nini? Watamu wang'a. Kik ibed gi wasiwasi. Gimoro amora mathagi with time bobet maber, sawa? Ka Nyasaye oyie. Owada. Wachiem ka weg udi pok oduogo. Ituru magoka. Ketka. Donga paro ni nalero maler ni chiemo michamo odni en mana chiel kende. Sapa. Jochiende omonjo oda. To mondo ogolgi oko en tweyo, lamo, griyo kech nyaka jachien wuogi. Be uwinja maler? Ranguru gima nyatimo, wuoguru ka. Ba. Kauno namo kwe. Okani kata kapaka berach kawuono. Wada lupo mathoth. Lakini nedewa gi tol. Bana dong ini ngetwango net. Koso mano be wiwil. Anyalo paro. Bas koro makama. Adwa ni konya ka. Mae gima natimo kaloka ndalo mathoth. Ange twegi kanyo. Jamne koro. Losna dho mae. Sawa. Losna losa dhoge. Please. Otien. Mama. Lungena wida. Ano kisiako sudo kendo butna. Abiro mana konyo sipena gi twanga net. Mai kake wachni gi nam chakre. Mos. Taburo mana poni secha kilale nam kae kendo miro. Nyathina binge kake chunya ne nigi lit. Kinde manilal. Pole. Chalon chunyi nyo chandre sana. Lakini aseduogo. Kibed gi paro mang'eny. Ine nyathina kende Prince. Chunya nyaka bed gi chandruok. Ang'eyo mama. Lakini ng'eni sani okan nyathi matin. Kamane kake paro? Ni sawa.
Lakini nyathina, gimoro amora mitimo, penjri e chunyi ni baba ni dino dwaro niang'o. Gimachando ujere gi mondo room immediately. Anonge gimarach matimo sa. She started it. Ne, kichaki siyama with your ugly name. Sawa, you attention seeker. Mama sika attention kai kao kin. You were just jealous. Jealous of who? Jealous of who? Stop it! Bitch, I thought you had strength. Huh? Howie! I'm not here to further any of you. If you can't behave yourself, then I have to read Dean. Now get out of my sight. Nitie gimana do share kodi. Yes. Alfachiel 380. Akegi marach gi Nedni. Sasa moro matwange to wuora wuora. Nasa nyisi niya, ok imake gi kanyo. Kanyo midhiero. Imake gi kona kama. Ineno, imake gi kona kama and then itwang around kama. Kamano, dhi nyime. Agi, japuonjre moketo japuonj gi nuocho. Ikucho. Temo wacho na fu. Ano kawacho ni fu. Mano ine miwacho. Gimaber ni ng'ama riek e kind jok mofu. Gimaber malich. Wate watie na machie. Nanyiso ni Obono ne dwa miya tich maber. Karang'o? Nyoro. Kasti nyise nade. Dipenja da nyisi ni kikidhitine ng'an. Nang'o? Wate wang'e ni Obondo ni wasik dongruok. Lure kakinene. Edho bich kae, gimora amora ni kakidware. Lakini omin, kati une Obonde mabro midok familia ni dala. To ditini. Lakini kawuono, ilupo kodwa kaka pile. Umeradona mkati mweche teke. Weche mage, miambaka. Luja kuluwa nija kuta, anakia kuta. Nyisa, ngeni chunye gombo ngisa. Ukiwinjo, nija telumeto. Details to kanya mi, nwajimanu kende kurubro, bukete kuta. Amerao. Nange na di yudika, adwa nwa los. Walos hivi yango? Adwa ni konya. Gango? Adwa ya ohala, adwa ni konya gi paro. Sante kuningori ngini biro sama beri, biro sama kuru wia leo. To, do wiato dwa moko maten. Okiwe adhi apar, aye abru pimuni. Yao, Jaro, bedane ma serious, kiki uonda pare. An serious, ko hala kende machande no wuodi nera. Nocha ko hala giselinga par. Sani, loso $500,000. An bora kiki uonda. Ano kanya uondi mera, yao. Ingo uondo. Meri. Mera, yao.
I'm sorry. I will behave next time. I promise. Awinji hawe. Itagi manidu anyisa. Ni wachina piyo nikichodie chingtini. Trust me, my bro bogi. Dimbele. And about documentary cha. And guess what I've found? Ango. Para last time ni wacho gimoro about Jalupo Manolale Inam. Alafu bange to duogo. Kajine paroni oseto. Yes. And? Okay, bro, ye can you see me and close relative? Okay, in Syria. I know, right? Yeah. Ango me wacho kama. Okay, Machieg Nene Waroko, a close family friend, and she has a similar story. Oh, wow. Good job. Thank you. Very good job. About him more research, and then about me more information. So. Yes, please do so. Ngeni magi momi na yeri. Thank you. Okay? Thank you. Hello, boss. An gi wach kae. En wach mane bolo? En wach Prince. Dongi ng'eni en jalupo maber e Osimbo kae. Jite ong'eyo. To aneno ka osiepenego tere dhi tiyo ne boss manyien cha. Boss mane? To donge Esbon? Ane boss kende Osimbo kae. Sawa. Mos boss, mos jatelo. Sawa. Oh yes, Nyakoromogi. Ma en ngomo wake. Kama wuok tich Nyakoromogi jwang tugo kwa street Nyakoromogi jwang kwayo mari, ote mari Nyakoromogi jwang request time. Chariyo, wale marasta wako namna gani, wanasema namna gani? Rege Iowa. Tichadeki Nyakoromogi jwang ama nyojo tobe miero sana katogomba katu pole tu. Tichangwen en ching jodongo. Easy. Kama nene, gikmano timo chon sana Nyakoromogi jwang ngomo wake Ramogi TV. Kati cha beach, Nyakoromogi jwang sukuzo wake. Sukuzo maliet Nyakoromogi jwang agoli Kenya kati nyaka Congo Brazza. Sapar, gideka paga binya Nyakoromogi jwang nyaka sapaga Rio Ramogi TV. Usikose. Liet mara tari. Dala maduong' biro mirieko, tulo biro paro nyingi, magi ok gin mana sigeni mochuogi, ochok gi e buru mar yorewa, weche makwerewa ne okuodho, koda ka sigendni kod tembe. Magi joma nade? Magi nyithinda, kora biyo, otino no nyisana biyo kenda. Nyiero kelo chang, timbe andhoga en gima lit. Anyau genya parie, an pare no kitim na tim juok mitimoni. Ng'ado bura makare en gima biro bang'e. Isa gima nitie kawuono wach ni nyaka nid gadiera e dalane ka taxi dhi neno gima obuogi kawuono kare kia ng'ama idak go. Hera, kethruok, miriambo, kata bed mana ni wuotho mabor marom nade, sigand dala ok we chuny. Sani ng'eni wuna isencha sisi ot kanika ng'wenyu kuon diriyo ting'wenyo dichiel. Dichiel manade don mamanyo pesa. Winam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno, mana e Ramogi TV.
Analuongi kae mondo an ane kaka nyalo pimo ni wachni maber. Gi sechegi nyaka ubed motang' ahinya. Nikech ung'eni gi sani, location monyiswa ni ng'ano nitie, entie machiegni gi hodwa ahinya. Ang'o? In bende wiber adier? En ang'o mane timo oko mar odwa? Be mae ng'at moro mane dwa lwaro ne tayacha? Donge mae? Nera. Diti Sudani mondo wadonji. Donje piny manigi nyadhi kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda an Simtos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. One chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro mar ung'eng'no. Ema osokelo nu sida. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Tudri koda an James Rabala Kwase Rajabu Owarga Chien. 111 Jumapil, saa 12:30 odhiambo. En ang'o michung'ne kanyo kaka polis? En ang'o misiko mana gi gik motimo sukari ting'e maber ni in gi tuo sukari? Apenji, tinde in ga laktar? Ae mbele na nyako. Ane mang'eyo hali nano moloyi. Asewinjo wich teko ni moromo. Chakre kawuono, awe itim gimidwaro. Nyasaye, awuoni iting'o badi. Gi luor makende. Ang'e ni tinde kata yath be ok imuony. An gadiera ni kata dalani ok idwa doki. Ne, iwinjo nyamalo. Ka ok idwa chiemo, mano wachini. Dhi mbele gi tweyo, iweri gi jok madwa chiemo ka wan kama. Koro wach tweyo iwuok go kanye? Ipana kia gima dhi mbele ka? Ipana kia? En ang'o kendo? Chike gi mag tweyo ojoga moloyo kata tuona mar sukarini. Ini paro na luoro tweyo in nyamalo. Sama loso kodini, kit mikai lamo gi riyo kech. Omiyo kik ipar ni an lamo gi riyo kech no obuoga. In kidwa lemo, kidwa tweyo, twe gi kwe, mondi weri koda. An weya.
No, ana nigi chieng'. Beruru. Onge gima ber kae gi chieng' marieny. Ineno ka chieng' rieny tiyo penjo na beru. Mosuru kod tich. En mana nyagruok. Apenjo ni be uneno na ng'ata machielo lupo gi joma chuoch. Macha kore miluongo na chung' kenda. Macha onge en kata ka mwanende ok oninde. Ya onge ma. Unene? En pok wanene da. Wanoromo ga mana kode sa tich kende. Wakori dele kuchu. Ang'o mipenje? Onge. Wero yambo. Naneno kiwuoyo kode. Bwana. Were gi mama no wadhi nyime gi tich. Mama no chendo. Clinton. Kwani nowarigi Rastafarians koso mai tumani? Ibe yero dondigi gik ji ahinya. An sani ase reform. Dong aloyi in mapodi irwakri kanga. Ne Clinton we anya sawa? Na wacha. Nyali. Made. Asemanyi. Imanyo nang. Dingis nga mori ni okinena, ubi omanya kende. Made. Anabiro gi kwe. Ne awinjo kipenjo Prince. Manya uru kakuhero. Lakini Prince nyathina, to kika yudnu mulo. Made. Anabiro mana konyi. Prince odoke nam. Iwacho nang? Prince, agik giger. Odhi nam sani. Ati? Gidhi lupo. Jaro. Jaro bi kone. Bi ane. Bi kone. Makane. Bi nyap makane. Chama kukata ngato kufanya. Makuri. Makana. Ne. Omena bolo. Mam. Bolo. Tukeningeni utino bolo koda mam. Watu pozi mange. Hima keki ngoma te. Watu pozi mange kwa unge. Nukabiri nego matoka. Detelo. Ma poco no maka osimbo beach kata nakanene. Poco no maka. Bodi. Atira mos manade. Nyaka ginini woni julu po mamakena. Dosimbo. Manika. Anilunga nam kik. Tintin ok midikri. Wan kae ger wodi nyakambare. To kod Otieno. Madar moingo modhere te. E buonamka. Aeso. Kawuono dwa madhore. To dwa yware. To dwa Kawini bechako. Yego. Nangisi ni kapito biro to kwisa. Awase tieko. Young man. Oserwi. I was having your womb son. But now today, I'm confirmed. Very good. Andika yero angera mange. Then that's please of our house. Recongoja pe. Wow, I need to student there. Really good. Josimbo yawa. Kau kamera mara munena tukuata. Tukuata pesa dua nega. Kuata. Jadi lah, ini kuata kaguan ya. Kuata dua nega.
Aketho gini. Na gini wane jo lupo mamati. Koro sigime. Jun chwere. Donjo gine base. Uchwere sawa. Lo seur. Abe ang'o matimore kacha? Kawuono ginego. Neko. Omar mata ang'o miting'o? Donge rech jatelo. Rech achiel. Rech achiel mane dhi make nam gotieno te. Rech onge nam jatelo. Oh. Nikech gin to koro gilupo Indian Ocean donge? Jatelo. Ne gin gi Prince. To koro ka gin gi Prince to gimako rech donge? Omera. Yani wapidho to pod udhi e nam polo kuoro donge? Omera. Kikichaki duogi rech kae. Rech achiel. Kibiro kama onge rech. Wodo Bondo! King of Luo Rap! Hey, mata wang ne mitiawa. Atija! Yeah! Onga Productizo! Atija! Ja! Wewe ni bless. Wewe ni punguzia stress. Wewe... Ma, enangoki. Makito korango. Kendi duogo wero wend jochiende? Ma, ja ene Nyasaye. Kuni jazz, niso ni omora. Magi, mani to dhok mane. Wer gima Nyasaye nya winjo. Mam, inma pile wacha otkae ni Nyasaye winjo dhok te. Mae kaka loso connection kode. Dawe, adagi. Mani dhok ma? No. Adagi. Nyasaye, iketho it Nyasaye. Mani onyalo luoro kata winji gimi wacho. Ko kidwa wer to we. Kidwa wer to chik yo maler. Wer gik ma Nyasaye nya winjo. Wera, gospel dua. Ngegi mido na were odi. Ka golo wer moro onge okudwa konya kata golo video. Udwa na timang. Nyakwara. Weri kode. Iwinjo? E piny ka inyalo wer ne Nyasaye kaka idwaro. Kamano da. Tanyisi gima mit. Wadwa loso gini maber ma koneno. Owinjo to yie mawang. Idwa wer mimed nyaka jaduong' Simeo gi mama Katharina kai. Mano koro chala idea maber. Inge kaka wadwa time? Abe Maria. Ticha kimedo Maricha. Maricha dhi nango ja? Ja. Wewe ni jazz. Wewe ni bless kuro marino anyalo keto intro kanyo. Kako chwa dega ile joka dacha chwa dega. Mano. Abe Maria. Jo Simeo. Kanu kodi tomano kakameo. Abe Maria. Ja Simeo. Kan kodi tune kakameo. Abe. Mano dole. Dembele kik ngato neg lekni marwer. Iwinjo? Mwamiel nyake gi. Umielo gi kanang? Mano dole. Med. Kendo ndik kanyo. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag mirima donje viewsasa.com. There's a version of you that's already in Qatar, watching the Doha skyline catch fire at sunset, standing beneath the Qatar towers that curve overhead like waves frozen in glass, kicking up dust on a desert safari, laughing at the 4x4 crests at Golden Dew, wandering the quiet halls of Museum of Islam.